Inja laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu en chenro mabiro niga mane Ramogi TV ka kwang'iyo yore mopogore mwanyalo bedo godo kod ngima makare. Mabota e chenro ni en Andruth Otieno kenda mor mokalo ni wendo wa daktari wantiere studio ka yena mondo miarwake obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye olony e weche mage kae to ni modhi miwa topic kata tuwa kwa makawuono machiegni daktari. Ruth erokamana ahinya kuom rwaka ka. Nyinga en Martin Oludhe an wuod Sakwa Bondo Kakuodi Siaya County talonye weche mag lak. Erokamano. Erokamano nya laktar mar lak. Laktar mar lak. Kawuono diher mondo mwago mbaka e weche mage daktari. Kawuono adwa lose weche mag Keto Lak Marachar. Jo kizungu wacho ni tooth whitening. Leke ni samoro loko rangi koro adwaro ni mondo waduok gi gibed rachar. Mana kaka iwinjo no nyakwara Ramogi Ajwang' adwa ni bedie mosichike iti kaka Dr. Martin dwa puonjo wa kaka wanyalo keto leke wa mondo mi obed marachar. Moro kapok wadonjo kanyo wang'iyane gigo manyalo miyo leke loko rangi kata discoloration. Erokamano ahinya. Koro kawaida wang'eni lak en rachar. Jiwacho ga ni laktar masiwa. Tiende ni rangi mar chak e rangi mar lak. Mane kaka wang'eye. Lakini samoro wayudre ni koro rangi mar lak timre nade lokore okobed rachar kaka owinjore kaka maziwa to ng'eny ji kosetimre kamano to korido ni kata esteem mag ji kata confidence mar ng'ato cha bedo ni koro onge to koro dok piny. Koro kwa duoke twakwa makawuono wawacho ni keto lak marachar. Tiende ni lagni nitie gimomiyo olokore rangi. To koro kawuono wadwa lose ni leke molokre rangi gi. Ere kaka wanyalo duoko gi mondo kendo gichal rachar mondo waduok confidence mar ng'ama winjowa. Koro ipenja ni ang'o madikel gigi. Akwaye ni mondo wawach gi e kidieny adi, kidieny ariyo. Lak nyalo lokre rangi diriyo. Wan gi kidienye mwaluongo ni intrinsic. Tiende ni rangi cha wuok gi iye mar lak ka wuok oko. To wan gi extrinsic. Tiende ni ya rangi ni uchafu ni oko. Lakini ilak toler. Koro wachaki kidienye mokwongo mwaluongo ni intrinsic. Mwawacho ni uchafu mar rangi wuok kanye giye to wuok oko. Wanyalo bedo gi pi chumvi. Adwa wacho ma waneno ahinya sani gima waneno sana especially e towns madongo mokunye borehole en pi chumvi. Kuma pi manigi chumvi excess waluongo ni fluorosis. Koro iyudo ni ka pigno nigi chumvi ng'eny ji leke gi biro timre nade biro lokore. Wan gi nyithindo matino ka gibedo exposed e antibiotics moko kaka tetracycline. Tibiro neno ka leke gi loko rangi. Wan gi tuoche moko mako nyathi sama losore. Ne wacho ni lak iloso gi some inorganic structures waluongo gi enamel gi dentin. Ko gilosre maber kanyo be wadhi neno ka rangi timre nade kethore. Gi tuoche moko manyalo timre ka nyathi pok otimre nade pok onyuol. Temo mi anyiso ga sarte ka biro ka tangiso minewa mawinjowa ni king'e ni pek to temo ndi ritri maber nikech gik mitimo, gik mimadho, gik michamo nyalo dhi ketho lak nyathi. Kwa hivyo mago wacho ni mago intrinsic. To an gimo wacho ni extrinsic mani oko onge lak. Enawi ewi lak ka. Onyalo ae chiemo mwachamo. Ka en chiemo moro manigi rangi. Wang'eni ng'eny chiemo nigi pigmentation especially minyiewo kata supermarkets gi. Mago nyalo miyo lekini loko rangi. Nitie gik mwamadho kaka wine, jomohero madho wine ahinya nyalo loko laki. Nitie beverages mwatiyogo obed chai, obed kahawa, kijatiyogo ahinya to nyalo loko rangi mar laki. Wan gi joma ywayo ndawa. Kiywayo ndawa ahinya, ndawa nigi gima waluongo ni nicotine. Leke ni biro lokre rabuor nikech ndawa no. Gikainogo ema waluongo ni extrinsic. Wan gi moro waluongo ni chromogenic bacteria. Nitie jomoko makineno leke gi tibro weni ng'ato kao maka to goro. Sana gi upande maiye molo maoko. Kech maiye ma ji mang'eny tamogi luoko kata ka giluok maber. Mago e gik examples mag gik manyalo kelang'o rangi mar lak lokore. Koro aparo ni giwinja ni nitie rangi mawuok gi iye to biro oko to nitie mani oko. To samo wathiedho
yot thiedho mani oko ni kech en oyot mana luoko to wuok mamiyo watabu thiedho en rangi ma agiye kabiro gi oko nikech en omako lak te tadori kanyo mondo giwinja maber nikech sama koro wabiro discuss kaka wathiedhe udhi neno kaka thiedho mar intrinsic ma giye ni tek molo mani oko Moro kapok wachopo kanyo daktari, en kanye ma ka ng'ato neno ka samoro lekene olokore kuom ranyisi onyalo bedo kotende kod weche mag pi, wamulo kata weche mag pi, chiemo ma ji chamo, math kaka kahawa, samoro ng'ato tiyo kod ndawa kod gik ma kamago. Kochopo kanye ma ng'ato nyalo neno ni oyo koro ber ka aketo lekena mondo mi obed rachar. Koso te kata ka nigi lokore to? Ok duto te mochno ni nyaka ayudo ka jotuma samora ngisoge ni in pok ichopo kuma koro wacho ni wachak wach whitening. Unyako wach ni nitie kiwango manyako chop ing'enga maleke no selokre ibiro nena kata confidence mag loso gi ji ok dwa nyiero gi ji samo nyiero dwaro no dhoge kochopo kanye kwa nyalo timango wanyalo loko but nitie samoro ma kata rach manade to koro onge gimo nyalo timo nikech koro sekethre ahinya wabiro discuss kaka koro mano wanyalo timo lakini adwa nyiso jopiny ni as long as ni neno ni leke ni olokore matin to ber mondi ne daktari nikech wan gi aina mang'eny wan gi yore mang'eny mag timango mag luoko lak maduogo bed rachar samore nena luoko to jatuo no bedo sawa samore nena luoko mano tiende ni kapok odhi ahinya kata kapok kata ka ni rangi mar chiemo pok odhi motegno momoko e leke ng'ato. Daktari yena mondo mwadoge kaka ni wacho ni samoro ng'ato kawo maka to gorogo ahinya e lak mano to thothne ang'o makelo? Ema wacho ni luongo ni chromogenic bacteria wan gi kute mwaluongo ni bacteria kawaida wakasa mwawacho kute wawacho viruses wawacho gik moko kaka fungi wawacho bacteria koro nitie bacteria moko makodonje lak to koluok gi gichako lokre marateng' mimi winjo nying chromogenic kiwinjo gimoro ni chromo tiende ni en gi kala koro mano nyalo timre wantiere gi picha maber kanya kwa Ramogi Ajwang' manyiso kidienje mopogore opogore mag leke ma olokore waneno kacha lokruok mar lak ma ikelo kod fuoto ndawa kata madho ndawa ahinya kaito bende wantiere kod leke mabira ratong' daktari nopimonwa ni magi nyalo biro kotende kod gik mopogore opogore kero madho chai ahinya bende waneno picha kanyo kaachiel kod weche mag kofi kata kahawa weche mag chido mar lak wadendo kacha ni kaka koro gidhi to giluore mabende ni wasimule chenro ni daktari wang'ia ne weche mag thieth nikech kawacho diagnosis tiboche ni bro ng'ia lak ng'ato kama itiwacho ni dwaro whitening to mok dwa whitening erokamano tie moro mane wiya wilgo kwamedo higni kwamedo bedo jomoti ka hikwa sudo leke wadhi ka lokre ratong nikech ang'o ne wawacho ni lak nigi layers adek wan gi layer mokwongo miluongo ni enamel en morachar to wan gi layer mar ariyo ma waluongo ni dentin en oratong matin to wan gi layer mar adek ma kuma wan gi pulp gi blood vessels no leche mag remo koro layer mokwongo cha kwamedo bedo jomoti to layer cha dhi katimre nade odhi korumo mos emomiyo jomadongo king'iyo leke gi to gidwa chalo ratong matin molo joma tindio tiking'iyo nyithindo to leke gi rachar kabisa koro mano be nyalo timre kwa hivyo kikirad gi ng'ato ma higni 80 to leke ne ratong tichako wacho ni bwana ino okirud leke ni tadia joma be okrud leke gi joma nigi uchafu e leke gi mano be dhi timang'o dhi loko rangi but kawuono kwadwa lose wi jogo kawuono walose joma irudho laki maber itimo gimora maber lakini nonyuoli kuma pirachie kata chiemo michamo gi gik aina moko gi mane koro loko rangi mwalose kawuono moro kapok wadonjo e yore mag keto leke obed marachar e osiptal wang'ene kaka oganda nyalo time dala kod gigo ma inyalo ti godo dala mabro rito lagni mondo kik lagni med kethore nikech thothne ineno ka ilando gik mang'eny e yore mag tudruok manyasani e yedhe mag lak ilando gik mang'eny mokalo to thothne nyalo yudo ni gigi nyalo kelo chandruok mar lak moro kapok wadonjo kanyo daktari wang'ene ka ponono ni ok itime yo makare chandruoge mage ma inyalo bedo godo erokamano Ruth kuom penjono
lakini da kwayo ni wakwongo wawach kaka ithiedhe kech kwasewacho kaka ithiedhe tadhi duoko maber gik mwanyalo timo e ot, lakini mulo gi kanyo gima duong' ahinya en rudho laki. Ka ng'ato nyalo rudho lake kaka owinjore gokinyi bang' chai titiyo gi mswaki maber, titiyo gi yath maber mobedo approved gi Kenya ka bedo approved gi ng'a gi KEBS. Gotieno be bang' nindo kapok idhi nindo bang' chiemo kinyalo rudo laki kaka owinjore to ng'eny gigi ok bi timre nade, ok bi timre pile pile. Wacho ga ni geng'o ber molo thiedho. Emomiyo kawuono wadwa ng'isi gik manyalo kelo gigi ekibe kine ot kanyo kine dalani kanyo ting'e ni sama ywayo ndawa taketho laka. Sama sika madho kahawa ting'e ng'ama ng'iyo gi kahawa ok inyal gole. Koro en ni ipuonje ni kosemadho kahawa tomiyo dakika moko 30 kama kata lisali achiel to rudho lake. Koro agombo nadonje ere kaka wanyalo thiedho gigi eka koro wanyalo neno ni to ot wanyalo timo nade. Moro wamake amaka gi kanyo daktari. Ka waduogo to wang'e kaka inyalo thiedh gigi, wabo ng'iyo gi achiel kachiel kaka ineno gi e picha kanyo nyakwara mugi ajwang' kato daktari bro lero ni maber kaka inyalo thiedhgi maleke ni duog maber kaka idwaro gi. Kata kamano seche mwaka uyoyo ni kantiere kod penjo moro amora inyalo orona SMS, namba mar SMS en 236000. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Ana area inya prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Ili kupata badala ujiombe kama skiza tune yako, bonyeza *812 *790#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Kotenore kod nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mose kedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende. Wanyalo luongo ni emotional kata psychological support. Kaka anyuola, kaka family, kaka jogo mose bedo kod jogo mantiere kod tuoni. Temuru matek mondo migi chir, kik ketgi kod akweda mondo migi yud hera kachiel kod sir magidwaro. Oteni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Mokagongo na terie nala imos baba na Fatimaya kalilonge Samora bedo pinyi dendara Autoke na kajane koenara Mondi yud thuma mar era machon kaka skiza tune mari dial *860 *416# Ramogi TV e od jothumbe duto. Eruru kamano.
Kapo kwa donje e kidienje mopogore opogore mag thiedho kata keto leke mondo mi obed marachar antiere kod penjo moko ka daktari. In bende pod inyalo oro penjo namba mar SMS na 36000. Owacho kata ni yie na mondo mi apenj laktar oneno chenro ni kowuok Kileleshwa en nonyuole kano kobura lake ne olokore nikech pi chumbi mar kisima. Ere kaka daktari nyalo konya mondo mi leke na oduog marachar? Mano en penjo achiel. Penjo machielo wacho kata daktari ni iluonge ni Valerie en bende owuok kano achiel ni. Penj na daktari ka be laka nyalo bedo maber korwa ne wamodho pi chumbi chakre tinwa omiyo lekewa okethore mokalo. Kaito mar Josephine to kotenore kod rito leke mondo mi obed marachar to kata kamano wacho ni ko oludho lekene to lekene sik golo remo. Ma nyalo bedo ang'o to be nitiere kaka inyalo konye? Okay. Adhi duoko mar adek nikech ariyo mokwongo gi nie chenro wadhi donjo. Koro mar adek kirudo laki to remo wuok tiende ni in gi shida mar ring lak. Ring lak wacho no bedo inflamed. To wawacho ga pile ni kineno kirudo laki to remo wuok, tafadhali dhi hospital ine daktari mar lak. En gima thiedho yot. Kaseluoki tami yath moro itiyogo kata gimoro jumbe ariyo to wach remo no biro timre nade? Biro rumo to biro chung. Kwa hivyo adaduoke ni nitie konya. Kora adwana donje ji ariyo gi. Moro kapok idonjo kanyo yena mi penja chiela. Owacho kata ni penjna daktari ni lak molokore to tuch. Kabe inyalo konya. Mano penjo maber ahinya. Aduok gi sama wacho kaka wanyalo timo. Kech ang'eni kaduoko mano ka wacho kaka watime to dhi duoko nyaka mano. Koro nitie yore mang'eny mar thiedho lak motimre nade ma rangi olokore. Kisebiro hospital abiro kuongo ng'iyo to abiro gomba ka mondo ang'e ni ang'o ma dibed noloko rangi. Wasewacho ni nitie yore mang'eny ma lekeni nyalo timo ang'o, nyalo loko rangi. Lakini mana kaka iwinjo no e Kenya wa ka sana waneno shida gi pi chumbi. Koro kwaseng'iyo ni ang'o ma dibed nokelo gini, kore kwa discuss kaka wadwa thiedha. Ang'o mwakwongo watimoga? Wakwongo waluoko ile ya kawaida. Waluonge ni full mouth scaling. Eno nyalo golo stains kaka koro mikelo gi coffee gi, mikelo gi chai, mikelo gi ndawa, mikelo gi bacteria mana wacho chromogenic bacteria cha. Iluoke aluoka malagni otimeno nade? Oduog bed maler. Inyalo paro kidieny mano wawacho nang'o? Uchafu mani gi oko, loko rangi mani gi oko mar lak. Kiluoko mano mitimo gimiluongo ni polishing. Kwa hivyo wan gi machine moro mwatiyo go luoko lak. Kwase luoke to watimo gimoro miluongo ni polishing, wan gi paste mwatiyo gago. Paste ni nyaka gi particles moko mwaluongo ni pumice. Pumice ka wacho ni enang'o? Nyalo ng'e kidi manwarudo go tielo. Koro kidino emobitimo ang'o? Osiage makoro bedo mayom. Mage gik mwatiyogo e hospital. Koro en gi nature mar samitimo go lake, wan gi brush ma special, odhi golo uchafu no. Koro donge mano ina yo achiel mwatimo ang'o? Mwathiedho go lagni. Onge chemical mwatiyogo, enena ni waluoko lak to wagolo uchafu gi. Lakini koro nitie uchafu manitie kure ma ae gi iye mar lak to wuok oko. Kaka koro penjo mag pi chumvi gi. Mano tiende ni uchafu manie layer mokwongo mar lak to nyaka layer mar ariyo mar ang'o? Mar lak. Koro enidwa time nade? Ng'enyne watimo gimiluongo nang'o? Bleaching. To sama kapok decide ni dwa thiedhe nade, tuor ni mar loko rangini obene gi levels. Wan gi mwawacho ni mild, tiende no tin, poko dhi ahinya. To wan gi mwawacho ni en moderate, to wan gi mwawacho ni en to koro rach ahinya. Waluonge ni severe. Inyalo yudo ni families kaka koro Nairobi ama kuonde moko ma ji osebedo informed, gitemo ahinya kata ka gin environment manigi pi chumvi, to gitemo ginyiewo pi modho gi pi mitedogo. Ji ainago ibrodo ni kata leke gi okethore to kokethore ahinya. Lakini nitie jomoko ma samoro gikia poko puonjgi. Gin gitiyo gi pi chumvi e tedo gi atimang'o? Gi modho. Koro gin leke gi gidhi medo moderate kata severe. Koro wadhi e bleaching. Mana kaka word no suggest. Adhi tiyo gi example ma very simple. Mayote. Ka wan ot to in gi nanga marachar. To supo dhi e nanga ni. Donge nitie gik mwaluongo ni jik kata ang'o? Gik ainago. Idhi so nanga to ka nanga na wuok. To rangi chotimre nade? Oselal. It is the same concept mwatiyogo e lak.
lakini koro kadwa dhuro mondo dhi ochak ka ojik nutiyogo mano namiyo mana kaka ranyisi kaka wabe mane concept mwatiyogo waluongo ni oxidizing effect. Koro wabe wan gi chemicals mwatiye timo gimiluongo ni bleaching ni. Lakini kapok atimo bleaching nyaka ng'i ni laki chal nade. Be laki nigi buche. Ka nigi buche nyaka kuong atim ang'o? Again, buchego. Ok anyal chap kotimo bleaching ka buche nitie. Nyaka ng'i ni be jatuona ni nigi sensitivity. Mago be nyaka ng'i. Nyaka ng'i ni jatuona ni be en gi feelings moko mok ber kata feelings mok fit maber. Nikech ng'e ka feeling ok fit maber, chemical cha dhi donje i lak ahinya to dhi kelo shida. Nyaka ng'i ane ni soft tissue, ringruok mag lak gang'o nikech haja na en lak. Haja na ok ring lak. Mago te nyaka timra nade? Nyaka protect. Wan gi gel moko mo apply kapok wachako bleaching. Bleaching ni be nitie aina gaina. Nitie mwatime e clinic. Ibiro e clinic kaseneni taketie dental chair e kom to nitie gima apply. Chemicals ma apply adhi wacho manare. Wan gi moro mwalongo ni carbamide peroxide to wan gi hydrogen peroxide. Ka isewinjo ga chemicals go gin chemicals ma highly corrosive. Tiende ni ginyalo ka gimulo kata ringruok mar dendi onyalo wang'o. Gidwa chalo kata kaka acid timre. Kwa hivyo kata concentration ma wan go e hospital opim mong'e ni gini en percentage makama. Makokalo percentage no tinyalo timre nade? Instead of mar whitening odhi hinyo jatuo. Temomiyo samwanyiyo gigi kata sama wakwaya gigi ostari osebedo investigated ma research oseng'eni percentage makama ber gitiyo kuom dhano. Iwinja Ruth? Adwa ni giwinja kanyo maber. Chemicals gi okitho kawa tiketo e dhogi. Nyakitigo motang'. To kaka koro ka ineno kaka koro pichano. Ineno ka daktari no otemo kabisa protect soft tissue. Ineno ka lips go bedo separated gi lak. Eroketo gel podo protect ringruok mar lak. Mondo dongi lak kende. Nikech lak ema en go gi interest. Mondo kodhi apply chemical cha. Chemical cha ok bimulo ring lak kata ok bimulo kamora mora lips. Odhi mana mulo lak. Nikech komulo kuonde moko gi to dhi kelo shida. To wacho ni lak mithiedho ainani. Nyaka bede ni lak maonge buche to lak maonge sensitivity, lak ma roots poko bedo exposed. Unawacho tuo moro ka miluongo ni chronic periodontitis. Kwa hivyo kenena ni donjo to wachako timoni whitening. There's a lot. Nitie gik mang'eny manyak wang'i kapok wachako timang'o procedures gi. Koro mano wanyalo time e office. Lakini nitie moro be mwaloso ni gik moko mwaluongo ni bleaching trays. Wapimi to wamiyi yath. Yath mwamiyi ni wang'e concentration mare. Tadhi bet kodi ma puonji maber kaka idhi tiyo kode. Kochopo gotieno kiserudo laki, tiketo gini e treni. To treni opim maromo in. Okay? Opimi to lose specifically kaka dipim wuoche ni romo Ruth, wuoche ni romo daktari. Kika wuoche mar daktari dhi miyo Ruth, samoro ok bitim ranade? Ok birome maber. Kokorome maber. Koketo chemical cha dhi kure. E tissues mag soft ka. To dhi hinyi kaka jatuo. Kwa hivyo nyaka bed kodi ma puonji kakitimo. To bleaching ni awacho ni nitie aina mang'eny. Wan gimo wacho ni vital gi non-vital. Vital te ni laki, poko timne gimoro miluongo ni root canal, to wadwa timone bleaching. But wan gi jomoko, wiwano wil samono wacho gik manyalo kelo discoloration. Nitie jomoko kane gin nyithindo, olwar piny, mogola lake piny. To lake ni ok notimang'o, ok nothiedhi. Kwa hivyo lagni tho mos. Kirado kode ng'eny ji, leke gi mambele neno ka lak moro nigi rangi moro mopogore. Laka ina no nyaki timne root canal midhi timne bleaching. Kora ng'eno kadwa donje weche mang'eny of how kak watime. Nadwa mana ng'iso jopiny. Ni chemicals mwatiyo gogi gin chemicals ma highly concentrated. Mako kitang' to gidhi wang'i. Kwa hivyo nyaka ti kodgi kako timre nade? Kako winjore. Mano walose bleaching. But wan gi jotuo moko ma coloration, discoloration, loko rangi mar lak, okethre ma kata bleaching nok ditimre nade? Ok dikony. Ok wach ni jogo ok nyal yudo konyruok, ginyalo yudo konyruok. Wan gi gik moko adi ariyo mwanyalo timo.
wan gi gimwa luongo ni dental veneers. Asewachoga kae before. Ineno kaka jomamon ketoga kucha ma mok make gi ewi ma original. Wabe wan gi concept aina no. Koro mano mitang'o ne bleaching trace, daktari oloso, opimo jatuo, koro kanye modhi kete chemical, ma jatuo ni dhi tiyogo ot gotie no seche 2-4 kama, oketa keta, aso golo tolao. Lakini an daktari manyaka timang'o. Chalo ng'amo ndik ne yath, ni muony yath, sama kama okinyal dhi tichako nyiewo yath, kendi. Samoro yadhno biro timang'o, biro hinyi. Koro mabe, ane manyaka timna nade? An manyaka mi mang'isi kaka itiyogo. Koro ne wane veneers. Kwa hivyo wanyalo tiyo gi mano. Kata wanyalo tiyo gi gimoro miluongo ni dental crown. Crown to eno dhi cover laki te. Kwa hivyo kaduogo mos gima wacho Ruth ni wanyalo luoko lak. To dhi golo stains maoko. Wanyalo timo bleaching. Mamano itimo gi daktari e office, e clinic. Lakini wan gi bleaching manyalo loso ni trays midhigo kure, midhigo ot. Lakini anema pod adhi ng'isi kaka itiyo gi chemical no. Mar adek wacho ni wanyalo tiyo gi veneers, mang'iso ranyisi chalo kaka koro jomamon ketoga kogno mok mek gi ewi kogno ma mek gi to koro neno maber. E lak be wanyalo timo gimoro aina no. Wan gi crown, lak mokethore kabisa, kaka koro ng'ama ne chakre tin osemodha pi chumvi, leke ne okethore, nyaka watim root canal, as waduogo waumo gang'o gi crown. Crown chalo gudu kaka ma picha ni tang'o ni. To patient no duogo to bedo sawa. Kwa hivyo kiwinjo gigi te Ruth, tineno ni onge lak mok nyal losi. Daktari wamake makakanyu kwa duogo wabocha kwa kaupejo kati wadhi ya online. Sechi moya online ubene nyakwara mugejo wangu rina penjo online wa mara SMS aria deka uchiela. No. Kikidhi mabur kata matin kikisudi. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Royal Mabati Factory Limited keloni fuongruok e nengo. Corrugated kod box profile kuom ceiling 396 mita. Brick tile kuom ceiling 456 kod Roman tile kuom ceiling 500. Wakeloni mwandu kamora ma intiere nono maonge chudo. Gochno sani namba 0722 63 We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Tunasema kwa serikali kuu na serikali ya kaunti tutashirikiana na kuweza kuharamika na zile gharama, na baada hapo kutakuwa kuna uendelezaji wa operation ya kuweza kuweka usalama. Bangi udoringre rawere manyocha othe masira na mataro Mombasa anyonra rawere gose ojota chenro mar piem manyocha masirano otimore. Kwa vile nilikuwa nakimbia airport nikaona jamu, wakati nilikuwa najaribu overtake nikapatana na hiyo gari ilikuwa nimeifungia.
So nilikuwa naomba koti nisamehe sababu hiyo ndio makosa yangu ya kwanza. Derep jaod bura ma Kibra Peter Orero ogofwa i bang' doho yude gi ketho mar dhi ataro gi chike ndara kanyocha oriembo jatelo no. Tunatengeneza program. Hata tumenunua space huko kwa Amazon. Maendeleo ile inaendelea hapa Siaya ni ile ambayo haijawahi patikana tangu tujinyakulie uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Jalob jatend piny Kithure Kindiki ne otelo ne chenro mar siro jobodaboda ma Siaya kama gichiwoe bende singo mag medo dongo sekta no kod sectors mamoko. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Martin, en laktar molonye weche mag lak. Kawuono yo kaka inyalo ket leke mondo mi obed marachar. Wachako kacha kod gik manyaka tim e siptala, gigo manyaka tim kapok ochak keto leke ni obed rachar. Nyaka ng'e ni to leke ni gituch. To bende ka itiere kod feeling ni bende odonjo maber koso ka itiere kod sensitivity. Daktari ok ang'eyo kaka ibiro ng'eyo ni leke gi tiere kod sensitivity kapok ichako thieth kata kapok ichako kete marachar. Aito kwa kanyo tibiro nyisowa ni thiedhni thoro kawo thuolo marom nade kuom ranyisi kapo nono ni en ma irwako tray ma iloso ne jatuo to rwake obo rwake kuom thuolo marom nade. Ka gin veneers, ere kaka veneers gi onego beni rito gi, kaka crown onego beni rite kuom thuolo marom nade. Kaito wadonja ne e yore ma inyalo timgo gi dala. Erokamano ahinya kuom penjogo. Wachak nyadhi ng'e nade ni jatuo nigi sensitivity. Ng'eny jotuo biro wacho kendgi ni gin gi sensitivity. To kata kamano wan kaka dakteche wan gi yore mag pimo sensitivity. Wanyalo wacho kata blow cold air. Wan ga gi kaka wanyalo ga keto koyo yamo mang'ich to aneno kaka react gi yore moko mang'eny mag ng'eyo sensitivity. To kata ka ng'iyo laki mana kaka chal. Wawach koro ng'ama nigi tuo mwaluongo ni periodontitis cha ringruok mar lak osedhi mokethore taneno nyaka tie lak ang'e ni jatuo nani to nigi sensitivity. Penjo ma muhimu ahinya ni wadhi ng'e duration mar treatment chal nade. Ni wabet gi muda gani ekwa chak neno lokruok. Adona los gi joma winjowa gi joma nenowa. Ni ng'e ni ka nitie gimoro ma tek thiedhe lak ka to loko rangi mar lak, especially kidhi tiyo gi mwaluongo ni bleaching. Mano wacho gimoro mar ranyisi mana tiyo gi ranyisi mar jikcha. Okibidonjo kawuono tidwaro lokruok sani ni daktari na donjo ang'o miyo pod pok olokre. En gimoro manyakwa dhi step by step to dhi kawo muda. Ibiro di ng'eny. Ibiro kawuono watimo samoro 1 hour, iwuok idhi chike moro kendi chaki, ibiro waneno ni chopo kanye, itimo kamano. Lakini mar klinik cha to dhi piyo molo mar loso tray tamidhigo dala. Mani ibiro tiyogo kata jumbe 2 kata dwe kichako neno lokruok matin. Koro lokruok ni okobidi chiel kama. Nyakibed ng'ama nigi uvumilivu, tibed patient, ibiro chako neno lokruok no mos kochako timre. Lakini kinyalo afford kin gi pesa moromo to timatima veneers. Veneers very good. Enema waluonge ni gold standard mar teeth whitening. Celebrities mineno mang'eny e piny kaka te dunia ka kikiwe ni leke gi rachar nonyuol gi kamano. Kineno gi leke gi mahie ibro wuoro. Gin veneers gi. Lakini bech gini ni malo. Ang'isi ni pesa die lak achiel 30,000 gi wiye. Lakadi. Ineno ka geng'o yot molo thiedho. Kech kidhi loko lak marachar donge dhi loko wawach ni 6 nikech idwa ni nyier mondo jione kaka inyiero maber. Koro wawach ni 6 malo 6 piny. Wang'iyo wawach ni 30,000 walose 180 malo 180 piny. Yena mondo miakaw simba Bernard aito wadhi nyime. Halo Bernard, penja laktar. Bernard mondi ka wuok gen Srembe. Machiegni. An gi penjo. Ajarudo wala kaga tek.
nitie infection monyalo kele laka nikech ahero rudo laka ka tek obed mapera. Penjo namba 2. Daktari ok identify nwa ni gik mag rudo lak mane maber to mane marach. Colgates mitiyo godo gi. Yedhe lak. Brige lak. Koro konyiswa ni kitiyo kambe sani obiro mang'eny. Koro konyiswa ni kambi ni maber, kambi ni rach. Mar mondo mi koro ji ong'e gik manyalo tiyo go mondo laki gi kethre. Mano penjo man go madwan daktari oduoka. Erokamano ahinya. Agombo Ruth mondo aduoke. We wadonje e yore ma jomoko tiyogo temo keto lak marachar ka gin e delnigi kata utegi. Sani tinde waneno ka nitie gik mobiro mang'eny, especially a digital world, vijana matindo gi. Obed Instagram, obed TikTok, ni tim kama to laki dhi lokre marachar. Wan gi gik miluongo kaka koro charcoal, maka. Ji kawo maka to rudho go lakgi. To yang'isi ni companies mag rudho lak gin e biashara. Ka ging'e ni mae gima ji dwaro, to mage ma gidhi timang'o? Ema gidhi mi. Gibiro to ging'isi ni wan toothpaste wa nigi maka. Kitiyo gi to laki bet rachar. To some extent gin correct. Ting'e ang'o maka en inyalo paro kidi mana ng'isi nwa swago cha. Same concept. Maka en waluongo ni abrasive, en rough. Tiene ni sami dhi rudo go laki, tidhi timang'o? Ka nitie stain mora malo, dongo dhi wuok. Lakini, ing'e molos kaka koro marwa mwatiyo go e ofis, en nyaka gi to degree mobedang'o moswage go. To in kidhi swago mari dala, tidhi ikawo mswak kata koro ikawo mswak mar kidi cha, tidwa dhi tiyo gi fujo. Ng'e ni yes, laki dhi lokri marachar. Lakini shida midwa kelo ka, wan gi gimoro ni iluongo ni abrasion injury. Yena kawo simbe Esther kapok olalna. Esther, halo, penja laktar. Esther olalna, ne wantiere ka abrasion injury. Nitie jomoko ma kobiro hospital, king'iyo tie liekegi machiegni gi ringruok mar lak, tineno kochamore. Tang'o mochamogi? Rudo lak matek gi gik ainagi. Ng'ato kawo gimoro maraf to dhi otimo kamano. Nitie moro ma be ang'e ni ji mang'eny tiyogo kina baking powder gi kainago. Pod same concept. Gina abrasive materials. Sani nitie machine moro ma nyocha nene social media ma iwacho ni wedhi ka daktari mondo oluok laki. Luoka kendi. Dhia inyiewo machine. Aparo ni senene. Ma ng'ato luoko go. Ng'e ni luoko lakno anasome higni 5. Eka ng'e kaka iluoko. Ok en gimoro miketo, ok en rudho lak. Rudho lak opogre gi luoko lak. To machine no obend gi concept ne moro motiyogo. Waluonge ni ultrasonic device. Yena mondo mi akaw simb Jacqueline kar machine kanye mwamake godo. Jacqueline, halo, penje laktar. Jacqueline ka wuok Homa Bay ru. Machiegni Jacqueline. Ago erokamano mor gi puonj kaka dhi mbele. Kendo amor go mang'eny nikech imiyowa puonj makare mwakia daktari puonjowa kendo wang'eyo. Amor kabisa kendo amor gi penjo laktar kendo amor mok adwa ni omaya kata matin nono. Kawuono adwa mana nyisou namor kodu. Erokamano ya Jacqueline. Ago erokamano. Erokamano ya Jacqueline. Wadhi nyime kod machine ma sani lando mar luoko lak. Wan kaka dakteche mosomo luoko lak. E higa anyalo luoki mana diriyo kende. Every 6 months, bang' dweche adi. Into koro idwa luoko pile, iwe ni lagno bro survive nade. Ni ng'ato ng'isi ni nyewa, ibro luoko, to kodwa ng'isi the science behind kaka machine otimre nade, tiyo. Jomoko ng'isi ni dhi kawo kaka pills mag lemon gi ndim, tikawo tirudho e laki. Gigi nigi acid. Samoro in gi lak ma otimre nade, otuch. Acid cha dhi donjo e laki, kelo ni shida. Sama ne waloso Ruth e bleaching, no wacho ni chemicals gi gin ang'o? Gin abrasive. Koro kawuono ka dhi miyo ji example gi ng'ata, dhi miyo ji example gi an, daktari an matin. Ka natin adongo Ruai, kuma ing'e Ruai? Pi chumvi.
lekena ok rachar, pi chumvi noketho lekena. To nitie kuma notera to ng'ato kawa chemical moro to rudhe la lekena mambelegi. To date nyaka sama bete ka an gi sensitivity. Nikech kacha ne kia gima timo. Eno ng'iya ni mondo lak otimang'o obed rachar. Lakini okia science manitie tok gimotimono. Kore momiya na puonj jopiny. Kochope weche mag keto lak marachar. Weuru winjo gik ming'iso wuok okuro. Dhine daktari ema dhi timang'o. Ema dhi ming'si the methods manitie to bedo mondiket lak marachar koseloko rangi. Onge shortcut. Nyakidhi ka daktari. To kiwe ni nitie shortcut. Ibro neno ni giber gi rachar, gilokre rachar. Lakini shida mitemo kelo mbele kanyo. Idhi tiyo gi pesa mang'eny mokalo. Tidhi bedo gi ng'ama lekene nigi sensitivity. Lekeni dhi rami. Miduogi penj ni yawa. To karango was it worth it? Ang'o miyo nadonje gigi. Daktari entiere kod penjo moro kae kato wadhi nyime. Penjna laktar ni ka ng'ato brush pile to oneno ka lekene biro mild yellow. Nyalo bedo ni ang'o marach, nyalo bedo ni ang'o matimore. To neno rudho lekene maber kendo temo luoko odiechieng' kodiechieng'. No, wacho ni yellow ni nyalo biro yore mang'eny. Ka biro yellow tineno ka higni ema sodo. Ng'e ni higni ema timang'o ema sodo. Samoro be nitie jomoko marudho lekegi lakini ogirudh lekegi kaka owinjore. Emomiyo ding'eny asepuonjo ji kaka irudho lak. Kwa hivyo ka in ng'ato ainano, tidhi ka daktari, tidhi puonji kaka irudho lak. Kech jomoko rudho oko maber, ma samo nyiero kodi, to ber ndi. Lakini kinyalo dhi ming'i lak koro, the other side, idhi yudo ka koro timre nade, uchafu odhuro. Koro ber, mondo dhi ka daktari opuonje kaka irudho lak. Janeno wacha nopenjo daktari ni kaka inyalo fwenyo yedhe lak mabeyo nikech ging'eny e chiro sani. Moko bende mana kaka ni wacho ni madhi keto lekeni marochere kod weche makamagi. Ere kaka inyalo identify kata kokiluongo nying brand ni ma ato en maber, ma ato ok dhi konya ahinya. Penjo no wan wayude pile kaka dakteche. Kamae kaka duoko gaji. Yath mora mora midhi e supermarket miyudo alama marang'o mar KEBS. Mano yath minyalo tiyogo. Obed mane. Bora ene supermarket kata ene dukni. To serikal wacho ni en sawa. Mano inyalo tiyogo. Koro yiera karofuki. Nikech nitie moko mabechgi ni malo. To nitie moko mabechgi ni piny. To gimoro kik wuondi ni ka koro beche ni malo. Ni kore kothie maber ahinya. Ndalo moko kanyo nitie company moro mane wuondo ji e TV mane kaka dentist nwadhi mwago koko. Ni wacho ongiso ni king'eni rudho laki to remo wuok dhi nyiew ma. Remo no biro chung' ne miriambo. Koro adwa nang'is jopiny. Ng'euru ni onge industry manigi pesa molo beauty industry. To of course nikech ji manyo pesa. Ka gifwenyo ni kanye kuma gidhi yude pesa. To gidhi kelo miriambo aina gaina. Lakini emomiyo wan ka mondo wapuonju e gimowinjore. Daktari ni pimo wakacha ni kapok ochak ni thietha mag keto leke ng'ato mondo mi obed rachar, obed ni veneers, obed crown, obed bleaching, yo mora mora mitiyo godo nyaka kuong ng'i buche manyalo bedo e lak, nyaka kuong ng'i chandruoge sensitivity. Kapo nono ni ng'ato nitiere kod sensitivity kata leke motucho. Pimno kamana matin nono kapok wadhi e wach mogik. Ero kamano. Nyaka wakuong wathiedh buchego. Nyaka dingi. Emomiyo ang'isi ni kapok wachope whitening, nyaka ng'e ni jatuo na ni lekene chal nade. Ka nitie buche, nyaka wathiedh buchego te. Ka nitie feeling mowuok oko, kata feeling mok rom maber, nyaka wagol te. Nyaka wagol mwalos manyien. Ka nitie crown mok mak maber, nikech nitie crown, kata kawuono nan gi jatuo moro. Ento nobire gimoro mopogore. Lakini olosne crowns makineno. Odhi okelo shida moko mopogore. Ta asika ng'iso jopiny niya, kapok omuli gi ng'ato nothiedhi, penjri ane ni ng'ani be olony e gimodwa timoni. To nikech mtakucho kinyal ng'eyo ni ere daktari maber, gele daktari marach. Ng'eny dakteche kata e offices magwa ma private en requirement ni nyaka iket ang'o? License. Kidhi kamoro ting'icho e room to kine license, chak penjri, mano mokwongo.
Mar ariyo ka bei yot ahinya. Ok wach ni wan bech warach. Lakini king'isi ni kel 200, kel 300 kanyo chak penjri gimoro ok timre maber kanyo. Kwa hivyo adona ng'is jo thurwa ni sani shida nitie pi chumvi no, ji nigi leke molokore. Please let's not be desperate. Kik wabed ni koro wachopo kumate kanya. Nitie hospitande mag serikal manyalo timo ni gigi e boye motimre nade moyueyo mogonyore. Aneno ka thuolo maya wanga daktari, wach mogik minyalo weyowa godo en ang'o kotende kod weche mag keto lak mondo bi obed rachar? Agoero kamano kuom chenro ma kawuono. Gima gombo na ng'is jopiny, abro nuoyo pile. Geng'o yot moloyo thieth. Kijanyuol, ing'ama miyo, ing'ama dichuo, tinyuolo nyithindo, tidak kamoro, penjri ane ni pi mitiyogo no, en pi chumvi, koso en pi maler. To ka en pi chumvi, tafadhali, ti kode go dasta gi luoko sende gi luoko lewni. Lakini kochopo, tedo, gimodho, many pi maler. Inyalo nyiewo waluonge ni pi kanjo, nyiewo manye en siling' 10 kobe. Kata kindala tinyalo timang'o, inyalo harvest mar koth. Kata inyalo timang'o, nitie machines, companies nitie mauso machine maloko pi chumvi bedo pi maler. King'ama miyo ting'e ni yach, tafadhali sami yach cha temondi ritri mondo gik manyalo loko rangi mar lak nyathi kik timre nade, kik timre. Gik mwawacho mang'eny ka, obed ndawa, omed kofi, otimang'o, kinyalo control to ber. To kotami, temane higa diriyo, idhi ka daktari mar lak mondo tem mondo los lekeni mondo kik lokre ang'o, rangi kik lokre. Koro mane gima nyalo ng'iso jo thurwa mawinjowa to nenowa. Pono ni ng'ato da tudore kodi Dr. Martin, wayudi kanye kod namba mar simu? Erokamano ahinya. Anatiyo KU referral Nairobi ka, oyudre Kahawa West. Tasika wacho pile ni en hospital mar ng'a? Mar serikal. Kwa hivyo ken private. Kanyo be yotimre nade? Ogonyore. Kwa hivyo kin gi shida inagi, bia inewa. Achaka tiyo Equity Afya Kahawa, skari, banyo be inyalo yuda. But chenro inyalo yuda, mbui inyalo yuda e Facebook, kaka Martin Oludhe, Twitter be inyalo yuda kaka Martin Oludhe. Mage kuonde minyalo yuda. Amor kenda duoko ni erokamano makende Dr. Martin, ikauga thuolo iikori maber kendi biri puonjo oganda. Gino ni odiochieng' machielo kwaluongi timo biro mondo ichaki puonjo oganda kotende kod weche mag lak. Ndio. Dr. Martin wacho kacha ni geng'o ber maloyo thiedho. Moro nitiere gik moko ma ok inyal geng'o, nitiere gik moko ma samoro bende ok ing'eyo ni notimore nade, opimonwa ranyisi mare owuon ni nyaka gi lak seche gi pod nitiere kod sensitivity. Kapok idhi ir ng'ata mipani en laktar mar lak, kuong ing'e ni to bende en jagono molony. Kik iti kod yore miloko godo lak rachar dala nikech ok ing'eyo hinyruok kata kethruok mimedo kelo e laki. Maduong' moloyo te matek diriyo e higa ine laktar mar lak, luok ni lekini. Seche ma iluoke no bro neno kama onego bed ni loko rachar koso ma onego bed ni dino ponono ni en gi buche kod weche makamago. Daktari erokamano. Erokamano nyane jogo picha ma wane jogo mochung' ne chenro ni momiyo bedo kare. Erokamano mathoth ne director na Alex kachiel kod producer na Pape Nyameja. Erokamano mathoth nyaka kendo odiochieng' machielo. Anilonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.